ka. Yeah. To mano en mano chal gi gima be waseneno as County Governance Watch across all 47 counties. Nikech king'iyo sector analysis mar budget ma kata sani watimo mar 2025-2026 tiyudo ka kidok counties makaluo to nitiere overemphasis mar sector mar health. Omiyo king'iyo kakisewacho yo makare kidhi Kisumu tiyudo ka among their county sector priorities to thieth ne number 1, IP weche mag pi obiro number 2, then giwacho ni infrastructure gimiluongo ni green mobility. Koro gidwa ni mondo gibed gimiluongo ni non-motorized transport and drainage within the CBD. But koro gima ipenjo malongo madwa ni mondo be aduok en nikech ng'ikruok mosebete sector kaka mar thieth ni en gima duong' kabisa nikech katiba marwa to wacho ni health is devolved. Makoro national government to wene mana gik moko madhi ariyo kata adek ma en loso ratiro mar weche mag thieth kata policy development ae kod referral hospitals. Ndalo machon apane wan kod gi adek, sani gidhi almost 6 of them. Kenyatta ka ne wan gi Eldoret, Kisumu Russia mi wachono and others. Koro king'iyo expectation mar japiny kata mar budget en ni sama waloso budget marwa to kanitiere kaka koro Russia ka national government osekawe nikech ma koro ikawe nikech referral hospitals no longer ceases to be a function of county government. But koro gima dware ni mondo jo Kisumu otim en ni pesa ni koro dhi kanye ka ging'iyo from the public participation perspective. Pesa mano kete budget mar thieth dware ni mondo koro gikete rationalize to other counties kata kanitiere another priority tingene nyalo kete gima waluongo kata ni supplementary budget nikech mokwongo wan gi wan gi budget maduong', then wantie gimiluongo ni ADP annual development plan, then bang'e to gimiluongo ni supplementary budget. But prioritization kaka wasenene kitimo e counties ng'enyne duond japiny okmiga jingo. The voice of the citizen okmiga a very strong point, especially kuchopo kama koro weche mag omenda bedo discussed. To ma timore Cleophas nikech samoro nitiere lack of organization mar jopiny, particularly from the sectors. Nikech nitiere samoro nyalo kata ni koth ochwe mang'eny to koro ji neno ni ndara okethre. Koro pesa ma oripo bed ni ikete sector moro okelnwa mondo timno nadi olosnwa gono ndara to wiwa samoro will ni ndara kata kokethre, but the health sector bende becomes a very primary sector nikech ka samoro koth chwe to wanyalo bedo gi weche mag tuo kaka cholera kata wanyalo bedo gi weche mag tuoche mag diep mopogore opogore. Koro dware ni mondo sirikal mar county kaka koro mar Kisumu bet gi jopiny kendo giwinjre kodgi e public participation processes mag ADP nikech once ka wasetimo budget marwa to the next step makoro luwo madhi miyo budget mondo bed implemented en gimiluongo ni annual development plan. Omiyo wabro bedo keen ka wang'iyo ni to jo Kisumu the 4.4+ billion manene oripo bed ni gichiwo e New Nyanza General kata Russia pesa no koro bro tima ngono, particularly based on uptake kata mana kaw mose kawe godo ne gi national government. However, wang'iyo bende ni ka wang'iyo national budget to health sector was number 2 among the big winners mag national government kawaweyo weche mag education. Koro wadwa ni mondo wang'i ni to erego kind of conversations machalo nadi kata mana twak machalo nadi kata mbaka machalo nadi maromo between national government and county government kaluwore gi other priorities. For example, sama koro wagero osiptande to daktache onge. Sama koro waketo budget to interns nikech part of gimano kelo okao pesa maduong' e national government ne en absorption mar over 4,000 interns ma osebedo karito mondo gibed allocated. Community different priorities masamoro nyalo kelo ng'ikruok kaluwore gi kaka jopiny ng'iyo ni pesa mar county keto kanye to national government bende priority mare chalo nade. Erokamano ahinya. Odong' matin